Kaunti ma Kakamega osechak bero nyaka rang'iny manyasani e bwo tielo mar ariyo mar bero kuonde dak mongore pachoka mong'ere kaka Informal Settlements Improvement Project. Chenro ma kama dhi muonyo kwan omenda maromo siling milion 268. Chenro ma kama itayo gi sirkal mar Kenya kod piny owacho ma kaunti ma Kakamega kokalo kuom bengi maduong' mar piny mangima World Bank, French Development Agency kod riwruok pinje Ulaya kata EU. Chenro ma kamano geto kuonde dak ma Malemba, kambi Somali, mjini, Lukoe to gi Shibale e alwora ma Mumias. Tumekuwa tunaishi kwa giza, wakati unaenda unatoka maybe biashara zako na kuwa attacked, maana ni giza. Lakini kwa sasa naona hata unaweza rudi nyumbani wakati wowote unafikiria. Juu tumeletewa street lights na pia naona barabara wakati inaendelea kumalizika pia tutakuwa sawa. This is a project that we are hoping that will have an impact on the lives of at least 3,000 people at the Malemba informal settlement and also other settlements. It will help uplift their people.